Joloch mokalo Unyanga FC obedo joloch mahigani opich adhula mar Jacob Matunga Memorial Cup mosebedo kadhi nyime skund primar ma Mauta e chulam fangano e kar chung'od bura ma Suba North. Unyanga norodho tim mar Ringiti FC gonde 6-5 kokalo opich achoma bang' tugo no wuok amodhi 1-1 dakika 90 mar tugono. Tukego mano kelo kanyakla timbe 20 mawuok e chulam fangano no chan gi Dr. Mark Matunga komakre gi apis jagoro mongiore migao mar arita Dr. Raymond Omolo. Commissioner ma County ma Homa Bay Moses Lilan kod jokanyo e board ma ochung'ne keyo yedhe pachoka e Kemsha Hesbon Omolo mano loso e kinde finals mag tukego okone rawere mondo mi oti kod talanta magingo manyalo konyogi e chugo thuolo mag tije kaka yor kedo gi nok mag tije e kind rawere. Education is very important. Gome pera to nyaka idhi school. Kech school ni ema bro miyo kiny kata ki idhi yudo contract kata piny maloka cha. Ting'eyo ni contract momini owacho nang'o to dhi konyi nade. Kamoro nyabero ni omi contract marach ma agent machamo pesa ni tikia. Kamoro be nyami pesa mang'eny to nikech no kisomo rito pesa gi dhi tami. The talents that we have tukificha haitaonekana. Because I'm telling you, I have seen things here. Watu walikuwa nakimbia naona kiwanja ni kama ni kidogo. I was telling these guys ni kama kiwanja ni kidogo. Kumbe these guys are very fast. Ndio nikiangalia ni kama kiwanja ime. So that means if we nurture this talent, we are headed to greatness.